timare ka gi ka. Ndalo pod nitie professor pod tiyo, wabiro chako chungo gi 2026 kadhi kocha. Oron ber, Owili ber, Professor Jenda ber, Adomo Wur ber. One Kisumu ka tabu machandowa, and we are spoiled for choice. Omiyo terwa uru mna mus record bi wacho ni ma paro ne deputy governor wacho ni orono biya nyo en one time MP poko miye komoro rit kuro. To Dr. Ron be why no ibenye deputy useti ogi professor dhiuru. Mano is the way of politics. Gimose kathore onge yero magine be wabiro chungo gi karwa ka professor. One spoil for choice. Okungeni Kisumu County manege professor, governor, professor, senator, positions, madongo dongo kaweda giri loche, madongo dongo canons. We are spoiled for choice. Gen wadu wakoninya sairo kamano. Our leaders go gilosa kwacho kikuket weche mang'eny gini mo lok gini mabed maduong mochali kiang'anga jogo nyobi e kanisa geno nyogi we sadaka maber gifungo la 10 be mochiek kiko be ni wach kaliech to sadaka kapuoyo tangene gin joma be we are blessed. Kisumu County we are blessed at Kilofas owuodho wan gi jotelo mabeyo kama no uko kasedai to ndolaya ae kama jobo bino ae sa kende manyo lo matini gin giraila to jomudong to aloyo sa obed kod erokamano jadolo kendo wakili waka uywe masana duoka chelo lang ni gidwoko